first thing. That's why I talk about cost of living. What reduce kamano. And that is very important. Yeah. Mokuongo, daher nyiso Agnes ni kami uso oduma ok nyal tamoa. Nwach kata mana sani Kenya kaka nyocha waonge gi bando. Ma sirkal omiyo importers opportunity mondo gikel bando ma cheap mondo duok bech bando piny. No ok wanyal yudo bando. Kane idhi Tanzania no loro bando gini ok bi. Kidhi Zambia no loro bando gi no gibi. No, we need to be a nation mafia do ourselves. That's what we need to do. Wacho ni ok wanyal wacho ni ka bando chiek mang'eny ni to kamwa bro tere onge. Kamwa tere bando nitiere. Jatend piny nowacho ni obro chiwo mashinde makonye tuoyo banda inyanyate kindegi makoth chwe. Mano to is okay. Nwach already gisekelo mobile vehicles. Gimok ang'eyo en capacity margi mar ginyalo tuoyo ng'en mtoka achiel kendo nyalo tuoyo bando marom nadi at a go. Technology matiyo go bok ang'eyo kanya wuoyo about it. But ka wanyalo temo mondo wabed gi more cereal boards man kod facilities minyalo tuogo bando to ber. But ang'eno refer majorly to Rift Valley mabedo gi very huge harvests. Korwa harvest ni piny. Gima adwa wacho mane Agnes owacho maber. Ng'eny jowa oweyo puothewa nono. Puothewa mang'eny ok pur. Nyocha wanwang'o ni rainfall koth thurwa ng'eny maloyo kata Kericho. Thurwa nigi koth mang'eny kabisa maloyo kata Kericho. Sani ne sirkal okelo wach mar pidho yien. King'iyo kaka wan joma hinyo wuotho gi ndege kidhi Kisumu, kisekalo Kericho, kidonjo Moroni, king'iyo got mar Nandi side makorwa, mibirogo nyaka Kisumu, midhigo nyaka gode mantiere Vihiga, yien no tong' morumo. Omiyo samane sirkal wacho ni mondo opidh yien ni, aparo noripo kata mana governors wagi come up with a very good program mondo gode wago wapidh yien. Kata gode wa kata kidhi e county marwa kaka koro county ma Siaya, wan gi gode matindo tindo minyalo pidhie yiende. And then nitie gimiluongo ni agroforestry. Midwaro ni every farm ng'ato ka ng'ato manigi puodho idwaro ni boundary mar puothi ipidho yiende. Koro ka ng'ato nyalo ko wanyalo pidho yiende to wabro bedo gi koth mang'eny zaidi. Thurwa kata coffee timo maber kabisa. Wadwa ma wuod minwa miluongo ni Ng'ong'a modak Kanyaboli opidho coffee kendo coffee ne timo maber kabisa. So anyalo mana wacho kidhi Kisii gi puothe matindo tindo inwang'o ka alot mwachamo Nairobi ka wuok Kisii inwang'o ka giwinjore. Mama moro kelo bag achiel, mama moro kelo nus bag, mama moro kelo bag 4, asto gikete kanta to gibiro to giuso to dhiambo gin gi pesa. Omiyo nyaka wachak embrace pur, nyaka wachak make sure ni wanyalo tiyo gi puothewa maber. Ndalo moko kana campaign slogan mara nadwaro ni mondo ji obed gi chiemo e mesa to obed gi pesa e ofuko. Kata mana gweno Nairobi kasani en 1,500, 1,400 gweno mar kienyeji. Makata kwa nyalo bedo gi system, mwanyalo bedo go gi hatcheries e villages, to wahach nyithi gwen, to wamiyo ji. Chone wachiko biye, biye ma gweno chamo ni, ne wachiko, ikunyo bur, tiketo dry matters ti umo, kichiew gokinyi, inwang'o biye mang'eny, tiketi odheru kata hamiero, ti feed go nyigwen. And I can tell you, ni kata mana gweno ma kienyeji gi tong' ma kienyeji, kwa nyalo bedo serious, ni wanyalo pidho gi at that low level e kor gweng'. And then koro wamako gi, to wakelo gi ji chamo gi e town kuonde gi. Nwa joma ni e town ok pidh gwen ma kienyeji. Tibo nwang'o ni inyalo bedo gi pesa. Nwach ka gwen achiel osechopo 1,400. Wawach ni kor gweng' inyalo use siling 1,000. Kin gi gwen 10 fortnightly, iuso gwen 10 bang' wiga 2, in gi 10,000. Ka in gi nyathi e secondary school, day school, michulo 9,000, inya chulo. Omiyo joripo chak ng'iyo ngima in a simple way. Jowek imagine gik ma dongo. Gichak mana matin. Matin mondo waneni to how because nitie nyithiwa mang'eny ng'ato kotieko klas 8 oringo biro Nairobi odhi puonjre Jua Kali, idwa goyo mtoka rangi,
At the end of the day, gen nyithindo 100 gibet kamoro, mtoko bira achiel, they cannot even make money. Winja ne Dr. Agnes Salome mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo mabende dago